Ramogi jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo wacho kod mago motenore kod weche mag manyo ratiro ne rawera manyicha ne otimne tim magalagale gwenge ma Kisii. Obila mag okwach kich ogeng'o ne achich maduong' ewi monj manyocha omonjogo nyathi ma jahigni 3 e kaunti ma Kisii kendo ma ogolo wang'e. Alex Ochogo ne omaki kendo ma otere doho ka ichich ni en gi ng'eyo kaka nyathino manyinge Junior Sagini nyocha ne omonji ma olodh wengene oko. Sechego ogwenyore mgajwang' minod Junior Sagini bende pod nie lwet obila manyo omake nyoro kitude gi ketho mar jwang'o wuodeno. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno ni kod ler. E okinyi ma kawuono chieng' wuok tich, obila katudore gi apisas mag okwach kich ne omolo gi Alex Maina Ochogo e doho ma Kisii. Ochogo ma jahigni 26 en achich maduong' ewi tim makoch mar thicho oko wang' nyathi ma jahigni 3 chieng' tich adek juma mokalo. E kwayo margi, apisas mag okwach kich ne okwayo doho mondo mi med geng'o ne achijno e tesend obila mar Yoma kuom ndalo 5 ka nonro pod dhi nyime. Inasemekana pia kwamba wewe na pamoja na wengine ambao hawako mbele ya koti mnashukiwa kwamba ni nyinyi mlikuwa wa mwisho kabla ya tukio hili kuweza kujulikana. Sababu hizo wanaomba siku 5 ili uweze kuwasaidia maafisa ambao wanachunguza kesi hii katika uchunguzi na uweze kuwasaidia kujua wale wengine walipo. Neno majo tim nonro ochiwo ne doho oyango ni e otieno achielno manyocha ondhi kendo olodh wang' Sagini. Ochogo nyocha okowo min mare dhi idho gari e tesend nyamburko ma Kisii. Min gino en achiel kuom achije e iburano. A part of what is on record, the skeletal file that is already prepared, clearly indicates that he is the one who is quoted one of the key suspects, who is a wife to, or the mother to the respondent to a bus station, and then will subsequently travel to Nairobi. Ruoth ma Ikuruma Alois Nachieo bende osedwaro ni familia duto mar Sagini dadho gi kod obila. Ochogo ma ne oweyo skul ka jaklas 5 ong'e ahinya kaka rawera ma ohero yedhe mamero ji. Nyaka sani apedha pod dhi nyime ne min Ochogo ma ichich ni ne oringo pondo e kar dak ma Kasarani e buore Nairobi. Komachielo min Junior Sagini ma bende nyo omaki ne ketho mar jwang'o nyathineno kendo chiwo ripot ma ogwenyore. Ne obila odaro kigole e tesend obila ma Nyanchwa kendo tere Rioma kama pod ogeng'ne. E hospital ma Kisii, Sagini nenore ka medo yudo nafu. Kata kamano pod yangore ni obiro mana bedo e hospital kanyo kaluwore gi chal mar dalagi e kindeni. Kata bedo ni obila ma kaunti ma Kisii nondhiyo Ochogo kaluwore kod kes mane Sagini ogol godo wengege duto 2 oko. Obila pod dhi nyime kod apedha mager maneno ni jogo duto mane otimo timno okawnegi atua mager kendo makgi machwal gi mbele doho. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.